Ana wuotho kabisa kama wangu bisama wangu nataka bedika. Ma en manager moyibito wuon gi to en be momanyo tich. Yes. To manyo tich ne musani. Yes. To samoro wango shida to ok nyal nwang artist mondo mi koro bi oyuore yo makare. To de bedie ni kata mana artist moro ma wuone gi onindo kata min gi onindo. Hol ka dupo. To ana wuoyo kaka jawaya nikech waya ni to bende thum. Awinje jatend. Ma waya ni ka onge to gik ma diwer. Ji ni nyalo miele kata wer onge. Ika climax to ji miela miela. Ichoka choka ni hey ji miela miela dodo bebe. Obuo. Koro mae thum. To kilwango ni kata mana ja keyboard moro monwango shida. To onge gimoro minyalo nwango ni onge gimoro minyalo ni koro msani kuja machalo kama awacha tatu msani kuja anaango kusema wangu nataka ukue msani en manager to en momanyone idwa msani bika iwinjo ok en gima ber yes vai msani ne wadwa yiero ne wadhie mar ng'ane to mar ng'ane ok wadhie samoro jabiro kabiro gato nikech jowaya onge gi thuolo moro miwene gi niki bende giwache ariyo moko ndalo moro wabiro to watimo na solro ni jowaya okelo mano to nokuwuoyo ok nwuoyo kawuono wuo koro ada wacho ma wan kaka keyboardist adhi welo keyboardist nek sama ng'ato nono jawaya wan serious wakete uru ma ikuo ok ni ka ng'ane onwang'o tinwang'o ji ariyo kende emobire to ka ng'ane nigi shida tinwang'o ka holo opong' yani opong' gi jothum we kata ni fans jothum mobire moyuoro ng'eny sana kuom mano an amor gi jomoyuoro wa sani amor kodu kabisa kendo amor kodu nyaka chieng' Nyasaye omedu ndalo Nyasaye omedu gwedhu ma en bende jawaya wadwa miluongo dis jara en be mopuo jawaya osiepna kano kibiro in gi wachi omena neto awinji itimo maber kuom chiero jiwo ka katang bed ni sanie made maduong' made yud shida kado pong' made ok yud kaminyono to nikech gineno ni ma manager mar upcoming artist ok ochuno gi yiero ka yud ni upcoming artist opango show opango shida ne kama wantiere ni Egessa ok pong' lakini ka jathum maduong' ng'ane maduong' big fish gibedo iro ka moro bedo kocha moro bedo koni moro bedo diere kacha ni ka ng'ato wuoyo to ni ng'ato rach Koffi ka nowuoyo kane ji jok moko nok dware to Koffi ne wacho adieri sani ema manager ji adi muneno ka gin jothum mana matindo maduong' maka wawachi man ka en kevo makawili to kevo makawili pok nowe ng'ato kata bed mana makoka puonjore amor gi kevo amor kabisa ojothum maun malo kurogo jo keyboard muneno chagi jo keyboard muchagi emomiyo un kuonde ma utierego dakubiga tuwer maonge jo keyboard to ji omielu keyboard imielo makata wer onge to ji miel weuru ka pimo wiwa akono jothum madongo an ok aluoro ng'ato nikech ng'ama pidha be onge apidhona kenda an ajara kaera nyago ni keyboard kaera be ok asimo gadi Namareyo jara adwa nachaka wuo kendo gi managers manager lakini kiwuoyo gi managers nawinjo ka nying kokomo nitiere ka koro kikiwuo ineno anada wacho ni managers bende king'eyo ni ka in gi artist mi manage to ng'e chakre jabul nyaka jaongeno samoro nyalo bedo ni manager to jabul moro mar jathum machielo ni kacha tete kiaye ok ikale ka gimo kidwa ka gimikie kabisa to kakinyi kwamo makuri yonge kata ng'ama chwani kata mana drama no tere makuri manyi
kanyo ng'ane gona jakibod koro ka koro ng'ane jakibod ming'iyogo obedo matuo moro koro onge imanyo moro mane ok idwar cha bidi naye miyo kae bende wadok ni managers kanyo bende yuru matut weuru yiero niya an ng'ane kosebedo jakibod na en emang'eye ng'ane kobiro lima en get ka nyidhira ok dwar wachne kiyene manidware uo Omena ne ko kawacho mang'eny agombo ni mondo wadhi kevo makawi Vito wadhi kevo gocho mane momiyo ayie gi madhe ineno madhe nyakodongo seme nyakodongo kata nigo mawaya achiel obro keti to transpose miloko kabisa to obro go thum motieki to jothumbe masani wan gongi magang'o kibukori ko kinyagone gima nogone studio gi producer ka mano ko nyalo wer Tweny gone jathum bet ninyalo wer gi waya mora gi jawaya mora manitiere ok ni samo kwamo koka ne omena neno yin kanye libri konya ka online orne jo ngami orne pesa Makao pesa gi simu okibika ikao pesa gi simu kaw pesa mondo ng'ani owuo bwana okorni ikao pesa gi simu manager tudigi wakili amor kodi mai ngeno kil jomiro kati okil kama loka in kan kodi to neka tichungna amilu madong nono goni anego mana mana nego mari sani tichungna Jodala owacho mowacho wan kaka mafan bende nyaka wach mowacho kabisa onge gima ber niya ni ber ka ng'ato to rach ka ng'ato wate wan dhendni iwinjo wana dhendni kala chiko mari nash to rach kevo makawiri budget man ko mari nash budget man ko kevo makawiri okwanya wuondre niya ni mari yot mar ng'ani pek uwinja koro jok ma feel ni special ba kiki gichope marwa wan obro chope te wan ok ochul kuon malo lakini wambe giri malo wabro chopo malo kuno chieng' moro nikech piny to kong'e ng'awa ni piny kawuono to ng'ani malo kino lor ngas ibro lor iwinjo koro ka gimoro timre wan landnwa wan wabro chope matindo go nyaka madongo go ket minyalo keto bwana ket minyalo keto no kata kikata lo 80 abro chulo kabisa wakili uo kata kotamre abro gole bank sani ka fulizo tamre abro gole bank sani manyaka bana kidara minyalo keto kidara minyalo manya sao mino angwa do giero kamano koro gimo wacho wakili utie lweto sachopo kata buru chopo wakili uo awuotho be gi joma tek tek ok awuotho gi joma yot gimo watimo wacho niya wa make sense yeah kaka tekne omari nash kaka tekne kelo makawiri wachope urute uwinjo to ka gitamre chopo jomatin ma ugun gogo watigo uru watigi jomatin mochopo go nyaka wayudi ok wabedi iwinjo to chieng' moro Nyasaye biro keto wangeli magintiere no ok wapakre to bende ok wawuondre uwinjo uwacho ka ni make sense ka nyakibodo thoka ochal gi jakibet manika ema jalamo nika Prinsinda nika Musa Jakadala nika anko kianga wago koro kiko wuonde niya ni makato tin to makato to duong gibiro kania nikevo makawili gochna manya na tho abe gono biketi gimoro ana wacho matin go jodalawa to we aor gi maoro ng'amo thono takia ubro wacho ni basi bok nyako mo video tu mako maka do gol pesa ya pesa boy to en to mago takia an maoro no ema taore sani baba ngikae Jamide osemiyowa pesa. Koro an adwa wacho niya in king'e ni in big fish ni romo sama uyudo shida weuru kelo Harambee Egessa tiekuru kiun
weuru wan jok mapod onge gogi wabi wago Harambee. Aidiko piyo watene, aidiko piyo. Ante wi wachno wanyalo kawuono ema aduoko ne Kevo Makawili asante. Ando Kevo Makawili aduoko ne asante nikech anto nokonya kane fadhena notho. Abado okay. Iduoko ne Kevo Makawili asante kigolo ne kanyo ini golo kanyo. Kuom jothum te Kevo tamiyo luor. Tasiore na buwundi Kevo, kuri non waya. Iore ne wuonu. Ana kelo wach, imarach na ma wacho. Na mama miani. Jawaya twende kasi bonza. Wakili. Ai ende ko wakili kaja. Jokaber, babiro chope lielno. Sawa ba. One waero support mariba. Aoro mara. Waero support mariba. Nyinga di wuok. Ndeke. Upanga liel. Dongo biye nitie wadego. Kikiwa samba kete buda ndona na chopo. Hapo chopo kendege warom Kisumu. Tosai iwe Nairobi nega. Waje ndege wa kodi. Sawa. Kevo Makawili. Sende bingu akili ba. Anderekusu. Wewe. Omera nyako wuo. Bwana gini timo anderekusu ka. Eno riembe tich le. Anoko riembe tich. Patrick ebiro. Biro ne Anderekusu. Oriwo. Imoti bora toka mojo wadu lakini waburu Kevo Makawili nyamto. Ndio fadho nyamto. Liel. Mane. Wachope uru, wachope mara. India de abiro ka 1000. Mapesa waten ko maya. Abiro ka. Lielno pe kaber. Wo update munda aba chopi awoe. Sawa. Do akenga moto. Tigeni ne TV. TV. Ma TV. Masida moyudo nyaka bede kod. Abene ka yudo sida, ubro chung koda. Ero kamano. Kado kajathum kamano. Sawa. Ero kamano mwana. Anene ke chamo gimoro kacha abiro kanyano kadwe chiemo. Abiro ka 1000. Kata kido chamo gimoro. Ana jaka go, awudo kodhi ambotaska. Sawa. Ile jatende bwana. Anto kangeiba. Adiri wacho maber dogo. Lakini watu wachopoga. Shida mara mwetu wachopoga. Kata pesa unge. Nenda sauti. Weka kamera. Nini ninga? Anikoli Janam. Winjiga sana ja winjiga kukumu. Nyasho mari nyasho. Kedura bere limelight. Wane moyo waka kisida kete. Katobina wane joma koyudo shida enenda. Ema Musa mabivu koyudo. Musa ndo sayudo do. Elisha. Gine magine more ka kendi kibasa magine mreke ndi to. Uoyo. Yero ga kami ngati sibende le mogega. Basa majo matindo ge shida. Samunu wanu yoro shida. Inyalo bekata mana kianga kinyalo gara. Kata maneja. Dala. Kuruba. Hata yuone ni wuri makati ya manoro kuone. Manolo chuma kodi ine ninye dimuti. Oboge wacho nango ya wanu. Omae saba guru si mwacha dala. Okodi tegemea winje ni moko chajo si. Okay. Ubali. Ana nyalo wuyo kuom jatenda matin kete to nikech onge gino yude ken mabor. Yude ken oko lakini dogo timo gimoro to timo. Koso manager wa. Pok to timo lakini de timo. Yes, eno gochona. Ogisa na bed most podo process. Freddy woi mokriambi. Freddy jakadongo. Freddy chalagi Kevo Makawili. Yes, lakini the old base en nyako dongo sen. Mwari kise biyo mwalo. Haya. Mwari biyo. Ozedoyo. Madam Mapesa. Koro wachwa duru ngolo. Jawayo doge waya. Engineer doge chiembi abiro kao. Waya mwana jawaya. Wakili. Abiro hili kanyo. Haya. Ero kamano waendi wan Egessa kaendi kumane solro timore kendo wan gi jago mono yudo lit mokwongo maybe jateli nyalo kono gi nyingi ne maybe joma kiai.
Nyinga masisi mar kitambulisho enande ikuso jambo kumu. But nyinga mongere industry mar music en Andrew Wod Nyakobura. Ma en office en manager. Yes, koro nya wito fadhe na ayudo liel. Temo kaka dhano awuoyo go wetena kech weteni magi wetena kech sa Nairobi ka onge anyuola moro gini anyuola na masani. Yes. Koro na temo kaka dhano I reach some other people. They didn't pick the call. Some pick the call. Some I look one by one so that we talk. Like somebody I talk with Kevo Makawili. I talk with Musa Jakadala. But eventually Musa Jakadala told me that he will not arrive, but he will send something. So I'm still waiting. Ajatuma. Okay. But I know he's going to send. Anda kutuma. I talk with somebody like Awiko Undwe. He didn't come. Koffi Makadori. Kevo Makawili. I mentioned first. Alusi Tibim. Tabuja Koyugi. Kevo tawinjo kaweria kaja. Yes. I'm going to naenda sawa. Just mention them in general. I talk with Amiso Tuango, Lela Wod Mary, Mary Nyanya Kat, Vince Kafibi, Onyi Tibim, Kevo Mamuda Sembo, Obondi Jamagoya, Queen Nyandewa, Uti Junior, King Jarongo, Simushida Charles Staff, Adevi Pilot, and MC Uncle Sam. I call others, but those are the one who presented. Wale wamekuja kunisaidia, wale wenye wamekuja kunisaidia. I will start with Kevo Makawili. Papa T Wonyarongo, Omondi Jamagoya, Freddy Makadori, plus my band leader Kolijanam. With someone forgetting. I think those are the round wamekuja. Na wengine wajakuja. So when nimeita nimeona tu Omondi Jamagoya, Kevo Makawili. Freddy Makadori and also Freddy Jakadongo amenipigia ameniambia ananifanyia something but I know anaenda kufanya. It's the guy I trust. Yes. So kwa hawa wakubwa tuweza sema ni Kevo Makawili ndo wamewadia. Wakubwa ni Kevo Makawili ndiye amekuja. And let's say Papa T also tunaweza sema tunaweza kariweka close to him. Yes. Na Papa T. So generally what can you say, because at a given point unaona pale kwa kuna wengine wakiwa na shida unapata kuwa vile watu walikuwa wanasema pale ndani ama mle ndani unapata kuwa watu wanakuja sana, huwa inajaa na wasanii, MCs na hata hawa wanamuziki. Ni nini haswa kinatendeka unapata kuwa kama ni upcoming ni wachache ndo wanakuja? What I know as a manager and in the year that I've been in industry, you know, we have what is called category. So upper people, if even live about the manager's parent, even jajawa akipata shida and akwe kwa band kubwa, you will see that Egessa is in full and it will play until 6 o'clock, 6 a.m. asubuhi. But for upcoming have a lot of challenge because yake hakuna mwenye tahudhuria. I think like you observe, as now as we talk, we have what we call in a group of managers and in a group of musician or artists that we call Lake Region Music Association. So inafaa tusaidiane. Kama wewe uko kwa group ya managers? I am in group. Na uliwaambia kenye kinatendeka kama labda umekuja tu kabla hujafahamu? You know, first of all, to make things sincerely, when you have a problem and you are in a group, you discuss with our chairman. So there's only few things appeared in our group because everywhere people are, there's mistake must occur.
and I was absent in the consecutive of 3 days. So that I was removed into group and I was returned back again. So I told them, my friend, I got a problem. The problem was not being solved and they solved it later. And we talk with it is what they now discussed on the group. And now I'm going to bury my father on date 9. You see, that thing cannot solve. Yeah. But I see some managers, like somebody like Nyakwaro Rojo, come here and give me something. So let us, what I can say to our group of managers, in any occasion or in any associations, mistakes occur. But during the challenges, you must help others. Because watu wote wakui na mkono sawa. Maybe mimi nilichelewa juu sikukuwa nayo. But hiyo wezi kosa ni kuja ingine. Sasa hao wenyewe wangeweza kunisaidia. Because I know right now those big people cannot come because their managers told them that guy we remove him from group. That is what I say officially, and I don't want to cheat anybody. But even I talked with big people. It's only few did pick my phone. And what painful to me, my fellow colleague, let us help each other. Leo ni yangu. I didn't feel my father will die, and I don't want, even my father died through accident. Sikupenda kufe. So nimeomba usaidizi, mimi sina mtu. You are my friend. I'm still ready. I remain, nimebaki na ndugu yangu na bibi yangu na watoto wangu. Akikufa ni nyinyi ndio mtanisaidia, hakuna mwingine. Lakini hiyo kitu ijakuwa tendo poa. And that's why unaona sijaika picha ya mtu. Hata when nimeweka picha yao, nilikuwa napigia mtu one by one. As I call Omari, is the way I call others. Omari, kuje unisaidie. I remember that day you called me, Yes. And I was like telling you, okay, how will you go about it? But finally I'm here, right? Yes, I told you that. Just I call everyone individual. Everyone you see in that poster, I call one by one. And I told my friend, I have a problem. Come, kuja unisaidia. And now I see few people. I saw few, even there are 5. Let's call, because we mentioned Koli, Kevuma Kawili, Agodi Woduganya, Papati, Freddy Makadori, and Omondi Magoya. So there are 6, huh? There are only 6. There are 6 in number, Plus you. And there's several people didn't come. So according to you now, being that maybe people have really failed you and they've not attended the way you are expecting, do you want to tell us maybe if somebody will be having a problem, will you attend or you'll also stay away, they feel how you are feeling now? Me, what I did. Because when you go to school, you are being learned disadvantage and advantages. Because you know those artists, all of them, let's say band, because now if I say the band leaders maybe if I didn't attend, he must be buried. Like if I use somebody like example, I use like Kevo Makawili. You know when Kevo die, you will see even those all be Akinaema Jalamo, Prince Inda, Koffi Makadori, whatever they will come. But I didn't. Seriously, sema mimi sitaki nitakuja. I will come. And the little one I will coming to, nitasaidia kila mtu. These are my people. Nikisema siwezi saidia mchezaji, mimi kesho mwenyewe nitakosa mchezaji. What will I do? Because mimi hakuna mwenye mai ni fail. No, hakuna mwenye mai ni fail. Okay. Okay, thank you so much. That is how it was. It was not as it was planned, but finally we are here. What I can say? Those who people fail to send for me something, just send for me. We are one community. We are one people. Batanga ni kubwa. Just give them your contact, maybe if somebody can. Sijafika kiwango. My contact is 07 40 70 55 76. The name will come. Anderikus Okumu Odiamo. Anderikus Okumu Odiamo. I'm just barring. Nazika tarehe 9, natoa mwili on Friday. I want to say, I know some others will not pick my call, like those big artists. Hii ni maombi na wapelekea. Tafadhali, I have a big shortage. If you can assist, just assist me. Yes, I don't want to mention the name, but you know, you artist. Okay. Thank you so much. Manager and manager.
onyalo manyo tich ne artist moro amora. Onyalo manyo tich ne ng'ane moka biluongo nying jathum. But onyalo manyo tich ne ng'ane ne Omari. Onyalo manyo tich kata mana ne Omari kata mana ne Rawera Muchunga. Jano the governor. To onego beni ko yudo shida. To ji chopo. Artist chopo. Ingeni wan kaka jowaya. Jogo keto wachien. Wan onge sei to wato be wan e tho. Une pierge. Ingeni ka piano ni sani ko wayuo. Wadie kata ne joma ok jotend wago. Wadie ne ng'at mobiro so long as no jawer. Adio to wer. To gimo timore kawuono ok omora nikech manager nwang'o shida. Onge joma chopi. To in mibiro ni? Artist onge. Joma koro wer go wati ata koro ata piano. Ana biro dio ne jawer mobiro. Ere adio ne joma pen. Aya jo artist man malo go. Kare ang'o mumin gi artist man malo ge? Ko ni ng'ani se hit. Kisungu mar hit ne kek mano aye. En gine science. Tu wer to bende ujiwera wera machala. Main kata na wer. Main wach moro ni ng'ato hit ni magi mitamre minanet. Hit. Sebedo en manu sebedo bad. Sebedo lakini wer kata an muna na chunga ni kupogri gi piano. Awer gimoti mora to komora ko. Ang'eyo kemer ge jopiny to neni. America. Magi miwacho ni en gima turu kabisa ni ochwanyi gima otimore kawuono. Ere jika. Sauchiel. Ji osewuok. Wan mana gi fans ema nitie. To gi ambe ende wach nyinga ambe wan kodi. Mabembe. Mabende. But gin bende giwacho niya, ino ka mokare di wacho niya, wan ok wayiero, wan bende wabiro yuoro. Mangiso ni emeno neno picha moro. Wacho ni artist man malo go. Emoko chopo. Tomato manager ma nyalo kone ni bona tich moro oyudre kama. Dongo winjo ni nitiere bura moro koro samoro misani be onge bura no. Donge wacho ni ji odonje bura moro koro misani. Bura koro pogre gi sida. Bura macha buto mashi. Buge shito mashi. Sida kokore kuom ng'ato eto koro ikonye gi ng'ata moko chuno ni kuru bura dado sida no kata an makora biro ni an donga onge bura ni donga onge bura ta biro by the way paro na yonge bura opogore gi sida gini nyaka koro wang'i sajo my address jomadongo artist madongo awacho ne bed artist maduong' obed matin obed ang'o wandalo moro ne shida no yudo jathum moro ka to kane wabiro to jowaya no solo jowaya kano solo to wan water pesa ni jowaya yo bendo oyuoro gi ma yo piano oyuoro gi ma to nok wawuoyo to mato kawuono gombo ni awuoyo bende winjie ni ok onego beni wayiero 1 + 1 = 11 kik wang'ie ni 1 + 1 = 2 mani iluongo no minute chalre to romre mano minane to jawaya kuodho en kuodho obed misunge mokuodho mano kuodho obed muinde mokuodho en kuodho obed jalwe mokuodho en kuodho kota winyi by the way en banyang ni chakuoyo an gore kayudi mani iluongo no minane to jawaya pod wana Egessa kaka neno checho ma cha Egessa wan ka Egessa owach ni gima otimore kawuono ok omoro ye magi kore ma fans mono ne ka wan gi ji achiel ari adek mane ka ende ma piny runwa go oko awinjo ni jawaya piny runwa oko koro magi jok ma piny runwa go oko wago erokamano ahinya and ing'ata man kanyo no endo iwacho ni koponi iwinjo ni ng'ato nigi shida tafadhali biuru mondo wachop kanyakla mae ndipo den mana LTN Luo Trending Nation kaka pele LTN Luo Trending Nation.